Duol mochung'ne aluora NEMA okawo okang' mar umo bugni mag kunyo mula ma bende osejwang'. Dwarogi biro kaluwore koda tho mar japuonjre ma ja grade 4 mane somo e skul primar mar Asar Johnson. Jojuma nigi ler mathoth. Kunyo mula en achiel kuom yore duto madongo ma oganda gana gi gana okete geno margi e kaunti ma Migori. Kata bed ni tij kunyo mula kelo nweng'o ne oganda mathoth e kaunti ma Migori, komachielo bende kelo midhiero. Oganda mathoth osewito ngimagi e kuondego mag kunyo mula, kamoko bende osidonyruok. To bugni gi osekelo shida nikech nokoimgi. Mar ariyo, ka be ok obedo fence, en kama odong' nono, nyithindo kale, bene kind miere. E kar kunyo mula no mar Aruba kaachiel kod Konyegi mayudore e location mar Aruba Lagana e sub-county ma Sunawel, bugni mag mula ma owe kokum osekelo masichni ma oting'o thoge mag oganda. Wabedo kod lit ahinya ka nyathina nyalo tho e pi, nikech en pi mowe aweya nono ma kata chiel ok ochiel. Kaka nokunye Goldi to duogo weye kamano. Ni wuon kaka sirkal ka olor ok ni chiele, kech chielo tamo ng'ani chiele nikech en ng'ama osebed kiluongo e Ineo Makani to ok owinji. Jodak e gwengegi wacho ni kuom nyithindgi kod anyuolagi osewito ngimagi e bugnigi, bende bang' ka osekunyo mula to koro iwe thuolo. Ka nyithindo tuome pi, jomadongo bende ome pi, dhok bende modhe. To osebedo konegonwa dhok, ero nyaka koro nyathina bende nyocha osethoe. Chien kucho bende osenego ji 7. Koro nwakwayo sirikal ni mondo konywa, mondo bugo man ka modong' kama inyowa e gweng' kani mondo ume. Nyithindo be kalo kaka e skul, nyithindo ma Asar, nyithindo ma Aruba Primary School, nyithindo ma Aruba Keyo, nyithindo ma Nyamome. Koro gini ka ok oike, wabiro bedo gi tho, to ok rang' wayie gik machalo kamoko timore e. Oganda gi wacho ni gisebedo ka gichiwo ywak margi ne migepe ma opogore opogore ma oting'o mar mochung'ne ng'iyo alwora ma ong'ere kod dhogere kaka National Environmental Management Authority mondo koro okaw okang'. Kata kamano nyaka sani onge okang' mosekaw. Kata jo NEMA be aseluongo ka moneno gini to onge action moro amora mosekaw kae. Koro akwayo ni wuon ka mondo fence ka kata oim ka, nikech ka en kama ni thuolo ma ji kale. Oganda gi wacho ni bugni mag mula mokum osekelo midhiero e kaunti ni ma Migori, kendo dwaro margi en ni piny owacho koro kaw okang' mar umo bugnigi kata chielo kuondego. Jojuma, Ramogi TV, Migori.